paro kod penjo mathoth malo duoko ka owuok kuom oganda mopogore opogore. Moko kuom penjo gin ni to bende nitie gik ma ikuongo ing'iyo kapok osidh jasiasa. Jojuma nigi ler. Kinde ka kinde ka odong' dweche machuok to dhi yiero maduong' e pacho kae. Chenro mag sidho josiasa kod jodongo osebedo ka nenore. En chenro mosebedo ka kelo paro mopogore opogore ka kuom jodongo kaachiel kod oganda mamoko. Takoro ng'ato bi culture mar jaluo onge ng'ama ochako gwedho kendo gweth kosegwedh ng'ato to gwedhe ok chak gwedh ng'ama chielo, gweth gwedho ng'ato achiel. Pok wang'eyo gima kapok wagwedho ng'ato wang'iyo kaka osebedo kutiyo gi jopiny. Nyaka obed ng'ama nigi chuny maler, mohero jopiny, mawinjo dwach jopiny. Wawe keto pesa mbele to waket chike mag luo ma kisidho ng'ato to luwore gi chik mar luo. E kaunti ma migoyo jotelo mopogore opogore osido sitho ka owuok kuom jodongo. Kamano motime machiegni en odiechieng' manyoro ma jasiasa Nelson Adoko ne osidhi kod riwruok mar jodong luo e Kajuba Marongo mondo koro odhi olar kom od bura Marongo e yiero mar 2027. Nyoch wabedo piny kaka jodongo mwawacho ni nyaka wawir jalni mo mondo obed jatelo ma jopiny ong'eyo. Chenro ni ma sitho ni otele kod jakom mar riwruok mar jodong luo kata ker mar Kamagambo Richard Onditi. Sitho nitie gi tiende maduong' ahinya kendo oganda wa ma joluo nong'eye. Ok gweth ok mi ji ariyo kata adek, gweth bedo ne ng'at achiel. Penjo maduong' ni sitho ni ma josiasa yudo kuom jodongo onego tim kod ng'awa to en kod ranyisi mane kata ber e siasa. Wang'iyo seche mosidho ng'ato, wang'iyo ni to ng'atni be onyalo loko ngima mar oganda ma entiere kata ngima mar oganda gi. Ker mar Kamagambo Richard Onditi wacho ni nitiere gik mathoth ma jodongo ng'iyo kapok gisidho ng'at moro amora e kom siasa, kabe nitiere kit nyasi mochuno ni nyaka tim e kinde mar sitho. Nyaka kuong mi penj. Kisekalo penj eka wabiro pango ka jolemo nitie biro mi muma cha wami to tok kwase mi muma kise moseketie kom ibiro kuongori gi muma nadhi rito oganda wa. An gi teko mar wacho ni ng'ane ka ber piny pok ondieko chamo we ng'ane mondo tem, nikech rongo pod nitie ok odhi. Sami bire komwa mar jodongo ibiro kendi maonge wafuasi magi. Mano wach na chik namba 1 mane ofisa kanyo. Sitho ma ito josiasa malaro koe mopogore opogore kod jodongo. Kata kamano ok tim ne wakeini malaro koe mopogore opogore kaluwore kod chike mag luo. Joluo wacho ni dhako ok bede kom nyaluo. Chik jaluo wacho ni dhako ok ring gi tong' kapod chuore ngima. E seche ma jodongo wani josiasa mag isidho gin jok ma giher mondo oganda oluw bang'gi koe mopogore opogore mag imanyo duond buche mag siasa to nitiere kod chung' ma opogore. Ne bura mar Luo Council of Elders Rongo chapter to ne gineno ni mondo gibi gisidh Adoko kaluwore kaka nokwayogi, to gin be gineno ni mondo giluonge jopiny mondo witness gima dhi mbele ni. Koro we have not organized this event, wan oluongwa. Jakom mar ODM Sab-Kaunti Marongo Max Lorina mane wekine nyasi mane sidho Nelson Adoko kod jodongo mondo dhi olar kom Kajuba Marongo ne wani kaka duond bura nyaka sani koro pok iketo chungi nikech nitie ji mathoth ma bende degomb laro komno kod otiko mar ODM ka welo ma gibiro timo ema biro nyisogi ng'ama gidhi chung' bang'e. Orina wacho ne okang' ma okako jodongo kaka duond bura gin giwegi onge wach moro amora ka giwacho ni gima gin gibiro ng'iyo en ng'ano bende koro oganda biro walo mondo mi otiko mar ODM e laro kom ma Kajuba Marongo. Ni party mar ODM dhi bedo gi fair nomination mondo wadhi election gi candidates ma strong ma jopiny dwaro ma dhi miyo wadonje od bura mag assemblies to gi od bura mar national gi candidates wa in ge namba maduong' moloyo. George Juma, Ramogi TV, Migori.